Ken Obuya nigi wach owinjo kiwacho ni pogruok ma ni usesomo Ruto gi chien tiela 12 chien to ng'i to wacho to okango ni bende ong'e gima opango mbele ka ng'eno wadwa ni yes yando ng'ama ber to tinde aneno ka bede opposition malach ahinya ni miyo seche moko yamo lalne to okeyo marach adwa mana informe ni jatelo maber en jatelo manyalo yie siemo wang'e goganda ne morito to kogol koke. Jatelo maber en jatelo manyalo winjo pach ng'ama ni piny gi joma ni diere gi joma ni malo. To king'e adieri manduk aparo ni king'e archives magi onge kama osegone Ruto koko e Central Kenya. Joma osegone gi koko, it is evident ki idhi archive magi ni gin jotelo ma support Kenya Kwanza chakre governors, MPs gi MCS kod moko nitiere CSS moko ma bende kama kiro sedhiye to sebede kigone gi koko. Mano nyisa ng'o Ken? Mano nyiso ni achiel demokrasia nitie Kenya ka. Nitie freedom of speech. Ok ochuno ni ka uloso sirikal ni to koro okunyal share divergent views, ni paro okunyal pogoru e paro kaluwore gi gima ni ewi mesa. Demokrasia oyie ne joma jo party, obed jo ODM, obed jo UDA, ni wanyalo criticize constructively and positively within our various parties. Adiri manduk madwa mana agole dhoge nikech an gi right of reply ka. Correct. Onge kama osegone President Ruto koko. Mano waneno merucha Central Order, Kenya. Mano waneno ng'ama osego koko makata ka nineno ker ne wacho ni presidential function wan kaka jo UDA wan joma orderly kik wakel koko migo e ODM cha. Iwinja is quoted and I am taking responsibility kaka jachama kendo kaka UDA chairman ma Homa Bay County. O advise nyithinde ni nitiere internal mechanisms mitimo godo resolutions mag undertones gik mok jopiny ok oyie godo. Nitiere chama from ward level, from polling station level nyaka national level, nitiere leadership ma chama. Iparo nade Order Okango. Iparo nade Ken? Yes. Ipani kama jatelo mar piny nitiere ka gin kode gi chuny moyie girwake kabisa. Yes. Donge de gimiye luor kata kopo ni nitie jatelo moro machielo mane ok gidhi godo maber no ginyal gogo ko ma jatelo piny wuoyo to moko bende George adwa nyiso wadwa ni yes. Ni e Kenya ka independence onge jatelo mapok nogone koko. Jatend Azimio nosechwad nyaka gi japiny ka en ang'o prime minister. Iwinja magi timore kamora mora ni jopiny seche moko nyalo pok awacho ni igone Ruto. Awacho ni onge jatelo mok nyal gone koko a independence. It is natural ni japiny nyalo share views mage. Onyalo share adiri maduk manyaka yie ni jopiny nigi kech. To kech machamo japiny chamo ja kako chamo ja ODM gi jakanu e kako chamo ja UDM. The most important thing gima nyakwa ng'e ni tang'o momiyo Kenya nitie status manitiere sani. Historically kane sirikal transition ek sirikal ma Kenya Kwanza form ang'o manotimore momiyo wakawo sirikal samo form sirikal to form sirikal ka piny nigi kech piny nigi tabu. Ang'o manotimore? Dibed ni corona no affect wa to no affect wa marom nade. Okay. To bo affect wa kende kaka jo Kenya koso dibed no affect piny mangima. Haya gima chielo ma inform the currency at the global market level en lweny matimore between Russia and Ukraine. Okay. Ng'amosomo kabano nego bedi ng'eyo ni ripple effects mag lweny no ochopo mana kucho to bedo chopo e Kenya ka. Machielo, it is widely mentioned ka sirikal ma Kenya Kwanza bedo sworn in Kasarani. Ka jalup ker wacho nwa kao sirikandni to sirikandni joma wenwa goni okwale mowe nono. Agulu gi maonge nitie onge.
Obuya okwacho adieri.